Siasa mano mar usuru mabende igeno kata bende idwaro ni mondo omed pacho kendie mano mar atamalo achiel ahinya ming'ado jotije mag piny owacho en siasa no mabende podo medo nyuolo paro mopogore opogore ka bende wachne mano gotacha edliela mar Mukami mabende otima gwenge makawuono mago maga Nyandarua kamano bende ya mopogore opogore bende wuok oko ka kwayo jo od bura mondo kik bikadh chikno kindego mabende ochopo e nyim od bura mamalo mapacho kendi wantiere koda weche mago mag dongro kanyakla kod bange bedni en ngeso wabedo koda twak marwa mano mar mine wacho ka bendo deche makawuono wadhialo jochiw thieth mapacho kendi nyalo chwalonwa ote magi ne jochiw thieth no mabende idhialo gi odiechienga makawuono weche mabende wamiyo pek gin magi. Lakini mimi naambia ukweli, gharama ya maisha imepanda. Hapana, leta ushuru mingi zaidi. Hapana, ni weka tena mzigo mwingine juu yake. Punda imechoka. Siasa magusuru notimonewa e nyasi mar kopo mar Mukami Kimathi e county ma Nyandarua. The school is okay. Learning is going on. And our girls are safe. So parents should not panic. Japuonj maduong' ma Mukomo Girls okwedo wach mar muoch tuo kendo e skundno. Mbalariany marongo oriembe tich jotije 137 kaluwore kod nok mar omenda mokwakogi. Machiegni weche manyien mag OIMORE nyinga jaelieta jaloko marwa en Belinda Adhiambo wechegi bende iluoko kalimbui marwa mano YouTube kanyakla kod Facebook page Ramogi TV abende nyalo luoko kale Facebook page mara mano mar jaelieta. Wachako gi county ma Siaya kuma ochuno obila mondo odonje kuyo kweth mar governor ma Siaya James Orengo kod mano mar jalupne William Oduol eliel e gwenge ma Siaya tok ywaruok muoch lweny no tuche sama Oduol no chung mar wuoyo kotimo neno eliend Laktar Elijah Ochieng Achoch kuma no mae microphone gino mano kelo lweny e kind kweth ariyogo kuwuoyo bange gi jofwambe boma ma Siaya Oduol okwedo lweny momuoch no kowacho ni ber ka jotelo tieko ywaruok e kindgi ka giwuoyo ma ok kelo lweny. Oduol kod Orengo osebedo kod ywaruok malach kaluwore kod telo e county no. Adonjo anon ka gavana poko chopo anon ka mbunge malego usonga be poko chopo abet piny gavana biro to gibiro kod mbunge malego usonga bishop manende tayo nyasi iluongo ni Bishop Haung oluongo Mheshimiwa Tandi obiro ochiwo message mare mar kuyo aito luonga to bang' luonga I recognize jodongo mantie kaka gavana kaka kanisa waziche mande ntie kod jok mane obiro wach kuyo abenda kelo kuyo mara makende to kata mana kapok awacho wach mora mora to kijana ma Ward Migori Ward Homa Bay not Migori Ward Homa Bay apo mana korengo biro bo maya microphone bang' maya microphone to jo piny manendo biro eliel orengo biro okelo lweny matin ka temo no mondo mae microphone bi tungni obet kanyo matin aito bang'e kwe oduogo betie gigi otimre rowere yware jopiny ng'ur eliend chairman ma Public Service Board to Orengo bet piny mane governor to enie umbrella enie mabul momo wi josiaya te kora kwae ni obedi ugae okwe mach man Siaya mondo gimo muhimu ni josiaya onwang service kod manifesto man wanyiso josiaya ni wadhi timonegi mondo watim makwaleo.
Minoda chiel kuom jokedne loch mar piny Kenya elwet jowagunda Mukami Kimathi oiki kawuono e dalane mantiere Njambini kaunti ma Nyandarua. Nyasi mar iko Mukami noyuore kod jodito mag piny owacho motelnegi kod jatend piny Kenya William Ruto, jalupne Rigathi Gachagua ka jokanyo e kweth mapingo piny owacho netelnegi kod Raila Odinga. Mama Mukami Kimathi oyuak kaka miyo ma jakedo mang'won kendo mano mabedo koda ting' mapek e kedo ne loch mar piny Kenya e lwet jowagunda. Simfros Okinda leronwa matut. Nyasi mar piny owacho mar kowo kare mar yweyo mogik Mama Mukami Kimathi ma en jaod mosenindo Dedan Kimathi noyuorie kod jodito mag piny owacho kotelnegi kod jatend piny William Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua kaachiel gi jodito mag kweth makedo gi piny owacho mano kotelnegi kod ogai mar Azimio Raila Odinga. Mukami Kimathi oyuagi kaka miyo ma jakedo mano konyo jaode Dedan Kimathi kedo ne piny Kenya, bende miyo mang'won kendo mano temo nyayo kwe kinde duto. You knew right from wrong and you did not idle and watch as the colonizers abused and killed our men, women and children. You fought, Grandma, you fought. As a teenager you fought. As a mother you fought. As a grandmother you fought to educate by telling us the truth. As a child, God spoke to you through a dream and you had seen the coming of the white man before they had stepped foot in Nyeri. Not to mention you lived in a time when women rarely stood around the table where decisions were made, and yet you not only stood but you contributed. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua kane yuago Mama Mukami oyuak ni thoth anyuola mag jogo mano kedo ne loch piny Kenya mano e riwruok mar group mar jo-Mau no malo pete kendo koro dak e dhier matamre gi nono. The British government gave 30 million pounds for land to be bought from settlers to settle the Mau and their descendants. But the black colonialists who came after the white colonialists left diverted that money. That land was taken by a few and given to home guards and collaborators. Ogai mar Azimio Raila Odinga ne okawo thuoloni mar kwayo jatend piny William Ruto mondo chop kare gombo mar Mukami mar dhi kunyo ringre jaode Dedan Kimathi kendo ike machiegni kode e dalane. Wach ma jatend piny William Ruto oyiego. Mama huyu alikuwa anawasia. Alisema angependa siku ambayo anazikwa hapa ile mzoga ya mwili ya bwana yake itolewe kule Kamiti prison, iletwe hapa izike pamoja na yeye hapo kando yake. Hiyo ni wishi yake ambayo ingawaje hajafanyika hapa. Mimi nataka kuambia waangalie hiyo maneno ifanyike. Mukami notho tarik 4 dweni ka ojahigni 96. Simfros Okinda, Ramogi TV. Jatend piny William Ruto telone jo Kenya e iko mar min od mane en jatend Mau Dedan Kimathi mano Mama Mukami Kimathi e kaunti ma Nyandarua. Ruto dokne piny owacho mare e wiriseyo mar medo jo piny usuru kowacho ni ochumi mapacho kendie nokethore e bwo piny owacho mar jatend piny machon Uhuru Kenyatta. Ogai mar Azimio Raila Odinga ochomo Ruto tir kendo nyise ni okonego omed jo piny usuru e kindeni ma jo piny kale matek kaluwore koda pek mar ngima. Wino ntire gimathoth. Eiko mar Mukami Kimathi e gwenge mag Njambini e kaunti ma Nyandarua, siasa mag osuru, pek mar ngima kod weche mag yiero mokalo omako piny. Jatend piny William Ruto kod ogai mar Azimio Raila Odinga oromo kuom thuolo mokwongo tok yiero maduong' mokalo kendo kwayo oganda jo Kenya mondo oti kanyakla. Ni wakati kwa kimombo wanasema let us close ranks na tusonge mbele, tujenge taifa letu ili tuanze kupeana nafuu kwa wananchi wote pahali popote walipo katika taifa letu. Uhuru wa Kenya ilikuja kwa sababu ya umoja wa Kenya. And we want Kenyans to continue to remain united. And Kenyans will be united, we must also speak truth to power. Mwambia truth to power. Hapana tishwa, hapana ogopa. Unaogopa nini? Mimi niko tayari kabisa kukubaliana na bwana former prime minister na watu ya Azimio
tuache fujo, tuache matata, tuungane kwa yale mambo yanapeleka Kenya mbele. Munikosoe, mimi naamini in an accountable government. I believe in an accountable government. I have no problem with being held to account. Raila okwa jatend piny William Ruto mondo wemedo jopiny osuru kaluwore kod pek mar ngima masani othung'o jo Kenya. Gharama ya maisha imepanda. Hapana leta ushuru mingi zaidi. Hapana ni weka tena mzigo mwingine juu yake. Punda imechoka. Jamaa hawaambii wewe. Mimi naweza kuambia wewe tu. Punda imechoka. Jotelo ariyogo oyiere ewi pek mar ngima, kata kamano William Ruto odok ne piny owacho mar Kenya Kwanza ka olero nengo chiemo ne oidho malo e bwo telo ma jatend piny machon Uhuru Kenyatta. Ukweli ni kwamba uchumi iliharibika kukiwa na wengine wale tuliwacha kwa serikali ambaye ilitufukuza na ikafukuza William Samoei Ruto, the President of the Republic of Kenya now. Tulisema kwamba vile serikali ilikuwa ikikopa hapo awali kwa njia ya kiholela holela, na mimi nilikuwa nikitaja haya maneno kwamba tunakopa kwa njia ya kiholela, tutaingia kwa shimo ambayo itatusumbua, na kutoka kwa hiyo shimo itagharimu uchungu kwa Wakenya. Kweli ni kwamba tumekuta uchumi umeharibika, pesa yote ya serikali iliibiwa ikapelekwa kwa project ya BBI. That is the truth. Ni kweli gharama ya maisha iko juu, lakini sasa si mimi nikichaguliwa, si gharama ya maisha ilikuwa juu? Unga ilikuwa 230, saa hii ndio imepata hata nafuu. Nimeenda kutafuta mahindi, nimelete, nimepanga, sasa unga ndio hiyo imefika 170, inakuja ikiteremka. Hawa wakulima wameenda shambani. Unajua makosa mlifanya nyinyi, badala ya kwenda kusaidia mkulima kuzalisha, mlienda kupatia pesa mila. Ule mtu anasiaga pale, ule mtu ya kusiaga ako na unga yake ya kutoa wapi? Ruto oketo elela ni oonge kod ywaruok moro amora kinde kod Raila Odinga, kendo kwayo riwruok mar Azimio mondo were kod chenro mag ng'anyo. Kwa hivyo bwana Prime Minister, mimi nakuheshimu, wewe ni mzee wetu, tutashirikiana pamoja na tutaenda mbele pamoja. So tuko pamoja kabisa. I have no issue na tutaendelea pamoja. Jotelo ma oyuoro e iko mar Mukami Kimathi oseyo piny owacho mokalo kuom jwang'o jokedo mag Mau Mau kod anyuola magi kata doko ne gikedo ne loch ma pacho kae. Komiti matayo twak e kind Azimio kod Kenya Kwanza oyudo sir makende kowuok kuom jatend piny William Ruto kod ogai mar Azimio Raila Odinga. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Ringre 22 okuny kawuono koa e bungu Mashaka Hola e samatielo mar ariyo mar kunyo kawuono donjo odiechieng' mar abich ka kwan duto mag ringre mosekuny ochopo 201. Ng'at achiel bende ondhi makelo kwan jomo maki nyaka sani ochopo 26. Regional Commander Ruth Onyancha omedo ni kawuono onge ng'ama gireso ka bende kwan DNA ma bende osekaw ochopo 93. Nyaka sani ji maromo 610 duto osendik kaka molal e bunguno. Tumeweza kumkamata mshukiwa mmoja ambaye sasa anafanya wale ambao tumeweza kuwakamata ama wameweza kushikwa kufika 26. Ile timu ambayo inahusika kwa mambo ya kufukua mili leo imeweza kufukua mili 22. Wale ambao wanaendelea kutafuta familia zao ama watu wao katika center yetu ya social support, kufikia sasa wameweza kufika ama tumeweza kupata watu 610. Tutaweza kusimama ama wataweza kuchukua siku 2 ili waweze kupanga mambo ambayo yanahitajika, na tunarejea kazi ya ufukuo Jumanne.
Japuonj maduong' ma Mukumu Girls Jane Mbone okwedo wach ni jopuonjre e skulno nochako bedo matuo ndalo matin tok yaw skul. Mbone owacho ni jopuonjre adek emane nitiere koda tuo mar malaria manotere thieth kendo gidok e skul kopogore gi weche made okwore ni jopuonjre 11 duto tuo ogoyo e skulno. Okwayo jonyuol mage mondo kik bed gi kibaji e wi ngima nyigi e skulno. Skundi nyiri ma Mukumu noyaw kendo jumani tok lore apoya tamokalo tok tuo muoch e skulno ma bende nonego jopuonjre adek kod matron margi. Okay, I want to say that the school is okay. Learning is going on and our girls are safe. So parents should not panic. Parents should not panic. And anyone who needs information, let him or her come to school and I will give the true information. Mbalariany Marongo ochungo e tich jotich maromo 137 kaka yo maduoko piny omenda magitiyo godo e chulo sara. Kaka Jojo Malero gitimo kamae kaloro koda dok chien pok omenda ma piny owacho chwalo ne mbalariany mago mapachoka. Dok piny mar omenda michiwo kod piny owacho ne mbalariany mondo koro jol chendogi mag tich koro medo kelo midhiero mopogore opogore e mbalariany e pacho kae. Chendo mopogore opogore mag mbalariany koro seng'ukni kabende kata mana kwan jotich bende koro seduok piny kod moko mbalariany mondo koro duok piny omenda ma itiyo godo e chulo sara. Nyiswa motelo ni barua mote be meji ma ji dhigo dala. Koro akono gik chieng' tich abich to oluongowa momiwa barupego kaka nomiwagi okono nodhi dala to nokono noyo lwetu nono to kunudhigo nti pesa moro nyaka tumiu matin mudhi mang'o mudhi chakogo. Jalup Chancellor e mbalariany Marongo Samuel Gudu wacho ni okang' bedo koro gi kao mar chunge tich jotijego ma mbalariany maro 137 koro biro kawre kod nok mar omenda ma inyalo tigo e chulo sara ne jotich. Pesa mwanwang'o koa ka sirkal to gi pesa mwanwang'o kuwuok e yore mopogore opogore mag university. Urem kabisa otamwa enwang'o okoromo chulo salaries mag staff te. Sirkal ong'ado rieko mawacho ni ka giwuok nyaka uchulgi gimiluongo ni severance payment gidhi wuok go. Benefits giduto machalo kaka pension to gi yuto mamoko bende idhi migi. Jalup Chancellor ni wacho ni bedo kang' magikaoni mar duoko piny kwan ma jotich koro biro kawe kod chik manomigi kod duol madeko jotijego mag piny owacho ma ong'ere kaka Public Service Commission mane owacho ni mbalariany ondiko kwan ji mathoth. Bad sirkal miluongo ni Public Service Commission kanong'iyo Rongo University to wacho ni wan gi ji 137 mang'eny manonego bed ni waongego. Nyocha ne wachulo milion 756 kuom pesa no. Kwagolo jok mwagologi wabiro nwang'o ka koro waduoko misar chwa piny gi siling 45 milion. Gudu wacho ni mbalariany ok osebedo kayudo omenda moromo bende ginyalo tiyo godo e chenro margi mopogore opogore weni jopuonjego ma bende koro chulo omenda mar somo kendgi mane negikete geno margi e kinde mokalo kwan jodok piny. Mane wanwang'o chon kane nitie nyithindo mane biro kendgi to chulo mane obedo sponsored gi government. Pesa no bende koro PSSP program no nogore piny e universities te country. Bende Gudu wacho ni winjruok mondo bede kind piny owacho kod jopuonj ne mondo komed jopuonj osara ma bende nyaka sani gisekete tim bende koro kelo pek ni kwan omenda mathoth koro gitiyo godo e chulo osara. Nokomiwa pesa machulo misachi gi ka misaro osemedore to nokomiwa pesa machulo gi kadhi mbele. Koro maa momiyo sani wabedo gi pek makoro ne chuno ni nyaka jomoko wuog. E sama koro mbalariany gi koro kale midhiero mopogore opogore ma ikelo kod nok mar omenda geno margi en ni piny owacho biro wuok oko kendo koro migi omenda manyalo jolo chenro maggi mag tich. George Juma, Ramogi TV, Migori.
Erokamano ahinya Jojo makom ripota machalo koda mano sani endi babende koro sa osekalo 18 tok sa 3 mar otieno wadhi mane yweyo machuok kato waduogo koda chenro marwa mano mara mine wacho ka bende wendowa oseikore kendo nitiere e studio wa mano ma Kisumu kaka no wacho ni odiechieng' ma kawuono joma ne osebedo ka wadhialo jochiw thieth kata nurses ma pacho kwa nitiere koda chiel kuomgi e studio wa ma Kisumu. OIMORE mosa jowinjo matin kato waboduogo kodi. Dwa moso jowinjo waduto ni OIMORE. An iluonga ni Rosemary Aworo Dhiambo, an jathieth kwa Kisumu County, Tati Nyando County, Erokamano. Erokamano ahinya wamake amaka gi kanyi robo duogo ka bende wadhialo gi kik idhi mabor. Sasa ya mawagamo muya, wayudo ngima. Sasa ya mawayudo rieko, wareso ngima ng'ato. Ductus arteriosus onego beni lorore, foramen oval onego beni lorore. Penj laktar, kelo ng'eyo matut. Gero ganda gi puonj, mok inyal yudo kumora mora mag weche thieth. Diwacho ni gima koyud chon, tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo, moluore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani. Kata inyalo ywa tole nambani. Riwri kod Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, sa 12 odhiambo, mana e Ramogi TV. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Masinema malich mapok nuneno ga jokanyanam. Gana. Then grab this chance and get the opportunity. Ma kik bai kata matin. Kanyo to kende mora kabisa. Ywaruok e kind joot. Never. Don't drag one more into this. Osiep. Kod wuondruok. After all I have done for you, and this is how you pay me back. Manyo hera. You are mine. Yudo hera. I miss you. I miss you too. Kod lalo hera. Enough of your crap. Chung kachiel kinde matek. Dorothy, if you don't support your daughter, you're going to lose her for good. Ma en kidieny mar adek mar Amolo. Be Amolo biro yudo giko mamor. Ng'e to mana e Amolo. Mana e Winam Cinema. Your home is laden with heaviness following these deaths. Your father left a curse. This is the story of Mercy. Do not speak to your husband tonight. A devoted wife and a mother. Wait. Who unknowingly and slowly got into the hands of a prophet. Mercy, can't you see this is robbery with violence in broad daylight? Kama unataka tukosane, endelea kurusha hiyo mdomo yako hivyo. A prophet who promised her all her life's desires. Tomorrow morning, you shall receive good news. Watch the story of Mercy unfold as she battles with faith, family, and a prophet on Prophet Binji. Let me teach those ungrateful children a lesson. Viusasa brings you an exclusive and exciting series, Prophet Binji. New episodes now available on viusasa.com. Is bad breath getting in your way? FreshMed mouthwash is formulated with fluoride and essential oils designed to fight bacteria that causes bad breath and tooth decay, working to give you a stronger enamel, fresher breath, and healthier gums. For better oral hygiene, try FreshMed today. Available in ice mint and spearmint flavors in all outlets near you. From Tropical Brands.
In what is now Kenya's worst drought in 40 years, over 5 million Kenyans are facing starvation. And almost 1 million children are staring into an uncertain future due to hunger and malnutrition. The situation is predicted to get even worse in the coming months. Our time to act is now. We have always been there for each other in the spirit of togetherness. One people, one nation. Together, we can help children in the worst hit counties to have a tomorrow to look forward to. Every help counts. To send your donation, dial *802# on your phone or visit www.saidika.co.ke, an initiative of Kenya Red Cross Society and Saidika. Higa ka higa kochakore tarik 6 nyaka 12 mar dwe mar abich idhialo godo jochiw thieth piny ngima. En thuolo mar miyo duong' jochiw thieth ne tich magitimo ne jopiny e udi kanyakla kod osiptende ka girito jotuo mopogore opogore. Jochiw thieth bende e higni mokalo osekale mathoth ahinya gi muoch midhusi ma COVID-19 sane ka giywak ni chudo mag osachgi e kind mamoko. Kawuono emene wacho wantiere kod achiel kuom jochiw thieth e kaunti ma Kisumu kawadhialoge kaluwore kod thor mar wach ma higani ma bende iwacho ni nurses, our nurses, our future. Bende wami thuolo mar oro ote ne jochiw thieth ma bende osemulo ngima mari. Oimore ahinya kokale kaunti ma Kisumu. Rosemary Odhiambo. Oimore. Erokamano ahinya. In kaka jachiw thieth mokwongo inyalo mana leronwa ni to itiyo kanye to ang'o gini ma bende itimo nikech nurses bende gintiere koda tije mopogore opogore e osiptende. Okay, and Rosemary atiyo Nyando sub county kaka nursing officer. Nursing officer en jachiw thieth. Atiyo sana sana kakonyo joma mile e yor nyuol, rito nyithindo, kendo atiyo e yor community kwa geng'o tuoche. Twakonyo jogo matuo kata mohinyore korure gi tuoche mamoko. To be ei community wa make sure ni jogo matuo giyudo thieth e sama kare, mabe wadendo gi dho ngere ni primary health care. Rosemary, awinjo kamoro kanyero kuma bende kiwacho ni bende ikonyo joma mine ma konyore. Thothne kochopo e wachno to ntiere kaka osekwedwa ahinya kata osesew ahinya kiwacho ni ugera ahinya gi joma mine makoro mine oluoro mar chopo osiptal. Osewachre kamano, but ing'e ni korka thieth koni tiwacho ni kila ng'ato nigi attitude, to be nitiere gik manyalo miyo attitude mar ng'ato kethre. Attitude en chuny mar ng'ato mar tich. Iyudo ka sana sana jochiw thieth ohero joma mine, emomiyo iyudo kwaluwogi nyaka e udi twatimonegi gigo madwarre kolingana gi kaka opuonjwa kendo kalingana gi kaka onego bed notimgi. Tiyudo ka samoro tiche mabedo mang'eny, ng'ato bedo overwhelmed kata otiyo to ng'amimiyo thieth ema samoro yudo ka tich koro tek nikech jotuo ng'eny to dwa ni mondo ing'iye kende. Koro ok inyal yudo saa ahinya mondo ibed kode machiegni. But kanyakla twatemo timo gigo duto madwarore kaka owinjore watim. But kuom jogo mawinjo ni samoro wakalo negi kata watimo negi kaka ok owinjore, maybe giyudo ka sechego isetiyo makoro ijony kata nitiere gimi experience marach e yori mar tich. Koro yudo ka maybe chunyi nyalo bedo nong'awre, but giduto te twahero jotuowa. Watimo negi maber. Mano tadiera ahinya. Ka bende e jomani duto te nyaka ne uchaka mano kanyero ka uwacho ni en Nurses Week. Nitiere jomoko ba bende kia ni juma mar dhialo nurses kata Nurses Week ni en ang'o matimore ang'o momiyo celebrate Nurses Week? Okay, kulingana gi kaka nurses gin e suptende te kidhiye tibro yudo ni nurses ng'eny molo daktache, to ging'eny molo clinicians, to ging'eny molo jite. Nurses e backbone mar osuptal. To nurses ibro yudo gi e community, ibro yudo gi e suptende matindo, e suptende madongo. Tibro yudo gi nyaka kuonde thieth ma waluongo ni palliative centers kuma warite
jotuo moingore ahinya. Koro nurses osechiwore ngima gite, gitiyo gotieno, gitiyo godiochieng', to gichiwo ngima gi ma samoro kata dhi e lunch ok gidhiyo nikech gidwa miyo jotuo thieth makare, to gidwa miyo time gi ne jotuo. Koro mane momiyo higa ka higa wa celebrate wa nikech ngima wate en mar konyo jotuo. To tijno ok en tich mayot sana. Koro kwa celebrate to wawinjo ka chunywa jiwre mondo mi waendelea gi chiwo kony ne jogo duto madwaro kony kwa kuom nurses wa. Kare kabisa. Wach ma bende no okelo midhiero ahinya ne piny mangima. Mano kanyero midhusi mar COVID-19 kinde ma bende nomuoch ka bende un kanyakla kod lakteche nowach ni nokale pek modhuro kabisa. Mano kanyero etiyo seche modhuro kabisa kanyakla kod neno gik mopogore opogore kata sandruok ma bende jopiny kale. Kaka nurses, kaka jochiw thieth, bende uyudo kony machielo kaka hocho bang kale gik makamagi? Wasewinjo matek e tijwa ni sana ndalo COVID, mana kaka niwinjo kilande. Ng'eny jothieth nolalo ngimagi, to ng'eny ji be notuore mang'eny miyud kia gi tuo mibiro godo e odi, michak imiyo jogo midago de ot, to kata gi mama ukidhi dala tiyudo ka kendo bichak iting'o tuo, iwuok kode e osuptal, idhi kode e ot. Apaka mwakale ahinya kuom gik makamago, iyudo ka ichiwo ngima ni jotuo sana makoro wiwil gi dendi iniwuon, wiwil gi konyruok makori. To pok wayudo kimiyowa time mar yudo kaka inyalo dhi ka jahocho. Iyudo ka time madi dhi ka jahocho pod idwa dedicate ne jotuo ni mane osuptal. Mak mana ni samoro iyudo ka koro ingi, mabe ng'enywa koro iyudo ka koro gi lose themselves, wigi wil gi gin weggi, miyud ka be idonje, moko nyalo donje kata gik moko depression. Iyudo ka koro ichak iyudo formula moro manyalo konyi mondo mi kop gi kaka dendi dhi gi gik mi ineno. But nwakale matek, to from kale matek no emomiyo sani wawacho ni our nurses, our future, nikech wabuild kuom gik manwawinjogo, waneno kaka koro wanyalo dhi mbele kwa medo konyo ji kaka piny medo dhi. E future kanyo kasama koro ing'iyo ni kinde mabiro, sami wacho ni our nurses, our future maru kaka jochiw thieth pacho kendie ahinya nyaka ka in jalno ma bende ntiere e kaunti ma Kisumu. King'iyo tarubena mbele chalo nade? Ober, oler, koso pod ng'ikruok moko nitie? Anyalo chako gi goero kamano nikech future it was bleak, but right now there is a little bit of light. Waneno ka ntiere some brightness nikech sani kaka wan nurses oyienwa wanyalo somo mwachope level mar PhD, wanyalo somo mwachope kiwango mwadwaro. Apaka ma wan godo kende ma pod ok wane ka dhi kodwa maber en ni yudo ka kata ding ni koro wan jotije mag jo county, promotion kata yudo kisomo michopo kumidhiye ok obie sama owinjore, to kata kobiro to ok migo kulingana gi kaka ise qualify. Koro mago apaka moko ma pod chandowa e yor tich. To be yudo ka kata isom michope PhD to sirikal mamalo pok oneno tij nurses maber, to be pok gi-recognize ahinya nikech yudo ka kata office moro madi yudo mambele ok inyal yudo, joma moko ema pod hold offices gi. Koro daneno ni deber ka gi-recognize tijwa to gimiyowa nafas kaka owinjore mondo wadhigo kulingana gi kaka wasesomo e mbalariany mopogore opogore. E kanyo bende usebedo kuywago wach mar chudo magu, ka bende noneno ka report moro nogol ni thoth jochiw thieth ma pacho kendie sani koro uweyo tich Kenya ka kuringo udhie e pinje ma oko. Kenya ok bernu koso chudo ma oko odhialu ahinya oko moloyo pacho ka? Osewachore mang'eny, ineno ka garama mar Kenya osedhi mbele. Gik moko bechgi omedore, ute omedi, dak gi kaka ng'ato nyalo konyre osedhi mbele mang'eny. Tiyudo ka wan salary wa ok medwa kulingana gi kaka economy medo dhi. Koro iyudo ka stagnate, salary ni ibudhe, inyalo budhe job group achiel kata kuom higni 10, kata inyalo bede job group achiel kuom higni 15. To sama idhi school kata ni mondo mi promotion, ng'ato dhi mondo otere mbele, eka mondo sama mi promotion ti expect ni obiro gi package moro manyalo konyi. Koro aparo ni jogo matiyo oko ng'eny gi kata gitiyo hours mang'eny, but yudo ka yuto ber kendo giloso gikgi
ka giduogo dala to gidak maber. Koro ng'eny ji neno ni kar mondo itine pesa matin mok nyal konyi kata chulo school fees, samoro bo biro moleo. Koro ng'eny waringo oko mondo giyud kaka ginyalo konyre nikech chudo ma oko to ber kolingana gi makoni. E tich maru ma pile ka pile, Rosemary, ang'enu kalo kata ntiere jotuo kidienje mopogore opogore. In kaka nursing officer intiere Nyando kanyo ero. Ang'o ma bende inyalo nyiso jotuo ma bende chopo, jogo ma bende biro mondo giyud thieth, ma bende nyalo konyi ka gi bende konyogi mondo giyud thieth makare? Gima ng'eyo ni e Kisumu County, gima wasekete pachwa kendo wamedo timo en gimiluongo ni primary health care. Our aim kendo gima wadwaro ni mondo timre maber mogik en ni kila ng'ato oyud thieth kuma nyalo bedo e osiptal machiegni kode, to kendo dhi e sama owinjore. Sama jatuo timo kamano, tiyudo ka chia mar tuo dok piny kendo inyalo kony tuo moro madhi medre, inyalo kony chon. Koro gin be giwegi ema ginyalo konyo. Sana sani Kisumu County kwayo ni mondo ji o register NHIF, nikech sami register NHIF to biro e osiptal bedo mayot. Sami biro e osiptal to kinyal koso yath. Sami register inyalo access thieth kumoro amora midhiye. To koro mano mi ibedo gi chir, inyalo dhi e osiptal e sama owinjore. But sama ionge kaka inyalo konyri, ionge kadi, ionge pesa kaka be piny koro tek sani ni. Ng'eny ji bede udi gi tuoche, to sami rado kode tirado kode kochopo e kiwango makoro kaka ikonye onge. Kata tuo osedhi kode ahinya, owache gimoro kaka cancer. Wan gi stage 1, stage 2, stage 3. Kiyude chon tinyalo konye. To sama ng'ato luor biro e osiptal, ni obiro biro bang'e koyudo pesa kata kouso gire moro, tiyudo kinyalo chopo ka koro tuo osedhi ahinya. Koro an anyalo mana kwayo ni dhi osiptal mana kaka sirikal temo ni primary health care. Wadwa ni mondo jatuo ong'e ni en responsibility mare. Gimoro amora mineno kuomi chopo e osiptal e sama owinjore tibiro konyi mapiyo, tibiro ori kuma onego konyi e sama piyo. Erokamano ahinya Rosemary. Aneno moko kuom ote ma bende donjonwa kendi, wacho ni maendi Ken Msafi ka ntiere Yenga Ulore, wacho ni ntiere Lokta ka ineno makare to ipenjo wendo ni sama gichiwo thieth kamano en ber mane ma giyudo kata rach mane ma bende gifese e tichgi, to ere kaka gi overcome challenges go at large. Okay, sama wachiwo thieth to challenges to wakale challenges mang'eny nikech jatuo nyalo biro ka en gi depression to ai fail ne sama odonjo. Onyalo ng'isi weche ma ok owinjore, but nikech tijni nwasetiegore maber, mwaseng'eyo kaka handle ng'ato ka ng'ato. Sami donjo kaka idonjo, waneni kaka ibiro. Koro ing'e maber ni jatuo ni obiro dwaro kama. Samoro to chunywa hinyre, yes, but nikech wawacho ga ni we value our patient to wamiyogi the best. Wabro handle jatuo maber, to kata koro kihinyri ahinya, to ing'e ma koro ibet abeta piny and then you compose yourself. Inyalo kata wuoyo gi nyawadu moro mondo konyi paro kata okwe chunyi, lakini kuom jatuo to poko ok wanyal timo negi marach, but kalo twakale matek samoro. Iyudo kata ka ng'ato ne en jatuo ma wiye rach, obaye gi gimoro, ok inyal goye kata in nikech ing'e maber ni otime out of kokia. Koro mano jatuo, koro wan be watrite mana kaka jatuo. Wamiye the best, to wan be wang'iyo kaka wanyalo protect ourselves. Erokamano ahinya. Neno ka sawa bende dhi ka gima rumo. Churchill Onyango matiyo Adiedo dispensary wacho ni go erokamano. Intiere Adiedo tigo erokamano ne Churchill Onyango matiyo Adiedo dispensary. Iwacho ni nokonyi ka apiko nohinyo tiendi, bende iwacho ni mondo omed daktache duto teko mar chwalo tijegi. Rosemary, kakoro watieko wachni mogik ne jochiw thieth ma pacho kendi kanyakla kod jogo ma bende uchwalo negi tijegi. Katieko to adwa mana ni mondo I wish all jotijwa duto mwachiwo godo thieth Happy Nurses Week. Wamor kodwa ahinya kuom tich ma utiyo. Wamed mana tiyo matek nikech ang'e ni mbele ka ok rach. Sirikal biro neno tichwa. Officers ng'eny Nairobi, nitiere mek immunization, nitiere mag chiwo kony ne mine, nitiere officers kaka mag community. Ng'eny officers gi ang'e ni gin mana mek nurses. To gi kinda gi kaka sirikal oyienwa mwayudo ofis mamalo, tang'e ni chieng' moro achiel wanabed mamor nikech wanayud tich kolingana gi sombwa.
Erokamano ahinya mano Kanyero Rosemary Odhiambo kwantiere gode kaunti ma Kisumu kodieche makawuono wadhialo godo jochiw thieth ma pacho kendie osebedo nyasi no ero mabende gibedo ka gidhialo juma mangima mano kochakore tarik 6 nyaka tarik 12 mabende neno odiechieng' manyoro gintiere koda nyasi maduong' e boma ni mano ma Kisumu. Erokamano ahinya wageno ni en dhial no ero mabende okrum gi kawuono to biro dhi nyime e kinde duto modhialo tijeu. Erokamano ahinya wadhi e yweyo machok pod waduogo koda mathoth. Kwa kauli moja ili jina lami nyeupe tumelisimdua siku ya leo, na hapa haitaitwa tena lami nyeusi. Tumelibatiza jina lami nyeupe kwa sababu mambo yake yote yamekuwa mapya. Arita imedkasi ya paya maduong' madhilodwa kaluwore koda monj masaka sa mitimo ne jowuoth. Asset finance, import finance, insurance, salary check of loan, civil servant loans. Mwananchi Credit has you covered. Mwananchi Credit, investor in people. Ukifika kwa hiyo show ya OIMORE ni raha peke yake. Hizi ni tie mar puonjo mar nyiso gimonego winji through kamano. Yawajo wadu matondi soreni. Saturday kose chopo. Tuenga sherehe kende sherehe party time. Mount music, Mount style. Yeah. Mora marach. Lungani kolo instrumental. Lungani Lin Ramogi nyanya kachi. Tumdagmor. Ngesu kangesu sangwenu tieno. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Bed kod chenro mong'ith mar ohala makelo kanyakla rieko mar kwano muom midwa tiyogo, riekni mag yudo chiro kod kaka idwa tayo ohala. Ma biro miyo iketo pachi kamoro achiel moriere kendo bomiyo ikawo kenge makare e wi ohandi. As a woman in business, let KCB fire up your female-led and made enterprise, KCB Flame. To find out more, call 0711 087 000 and visit us at any KCB branch countrywide. Lami nyausi moyudore e apaya maduong' mawuok Kitale kadhi lodwa ong'ere kaka achiel kuom apeni marita ne onjaore kabisa pachoka kaluwore koda monj mag jokuo jamni. Jokuo jamni go pondo e bath apaya kendo kuoyo risasi ne geche makalo ma ok gidewo. Mohewo ji 50 osewito ngimagi e dweche 5 mokalo ka koro jotelo ma Turkana kod Pokot dwaro mondo olok nying koa lami nyeusi mamiye nying manyien mano Kanyero lami nyeupe. Mae apaya ma Kitale kochomo lodwa kilomita matin kaito ichopo Kainuk. Geche kalo kae gi ng'wech ahinya lami nyeusi ka giluor ni inyal monjgi kikuoyo kuom gima gina gi jokuoge jamni mawachore ni pondo e bunge e bath apaya ka girito monjo jowuoth. Na hapa ni mali mbaya, watu walikuwa ni ambaye nchi ambaye ilikuwa mtu akifika tu anajua kwamba anabeba maisha kwa roho kwa mkono. Njauruok arita osemiyo onge dongruok manyalo timore kata bed ni lo magweng'ni ber gi pur.
Jotelo ma kanise ma ok Pokot kod Turkana osingo timo romo makende kae mar ketho nying marach mar lami nyeusi kendo loke. Kwa kauli moja, ili jina lami nyeupe tumelisindua siku ya leo, na hapa haitaitwa tena lami nyeusi. Tumelibatiza jina lami nyeupe kwa sababu mambo yake yote yamekuwa mapya. Mano ing'iyo mar loko gwandruok mosebedo e kind dhoudi ariyogi. Dweche ariyo mokalo, ji abich e familia achiel moting'o miyo kod nyithinde mane entiere godo e odni nochiel gi magina kendo neg kod jonjore. Natangazie nyinyi leo ya kwamba Mungu amefanya ujiza hapa, amekuwa sasa amani. Dweche ariyo mokalo go bende geche ang'wen mag arita ne omok mach kendo obila 4 wito ngimagi. Mano nomiyo piny owacho otima pedha mar jolweny e gwengego. Biashara imerejea. Wewe una biashara zako Lodwa, una biashara zako wapi? Hata wewe tajiri wa malori usiwe na wasiwasi kutuma lori lako Lodwa ama Takwel. Hata watalii pia tunawakaribisha. Kamishona ma kaunti ma Turkana Jacob Oume owacho ni piny owacho gero kambi mar obila mag majoni kilomita matin koa kae, mano mar jiwo arita. Ikiwa kutatokea wale watu ambao ni wevu wa mifugo na ambao huvuka kushoto kulia kushoto kaskazini hadi magharibi, kile kituo kitaweza kuwa cha kwanza kushughulikia ile dharura na kuzuia uhalifu wa aina ile. Nimeona madereva wengi wakipita hapa wakienda kwa mwendo wa kazi. Hapa naenda kwa mwendo wa kazi, enda kwa mwendo wa pole na utafika salama. Greening Friends ma en chendo mano chakod jotije kambi mar Royal Media e Nyakalundo kod wang' jowi mar Ramogi dhi nyime koda medo goyo kang' e jiwo weche rito ler mar alwora. Chendo ma kama gitimo kokalo kuom limo skunde mopogore mar puonjo nyithind skul kod oganda e wi ber mar pidho yien kaka yor rito alwora. Millicent Adhiambo miyowa ler mathoth. Tarik 12 dweni ne en thuolo machielo ma jokanyo mar Greening Friends magin jotije kambi Royal Media ne owuok oko mar pidho yien kaka gisebedo ka gitimo e skunde e thuolo mokalo. Jotijego otele gi kod jatatije maduong' mar wang' jowi mar Ramogi, Jay Bonyo, nyawadgi mochung' ne chungo weche manyien, Ken Muga, jatend Nyakalundo mar Ramogi, Victor Otieno Juma, kaachiel kod jatend jotije e apis Royal Media, Bade Makisumu, Alan Obiero e kind mamoko. Wuodhgi mawang'ni ne otero gi nyaka Rachunyo sub county e county ma Homa Bay e skunde mayudore e bwo kanisa mar Gideon's International Ministries. The moment utakuwa umeiluzen uta affect the structure of the rooting system ya hii plant. Etwakgi egiyango nine gichako chenro mar pidho yien mar nyiso kendo jiwo oganda ber mar pidho yien ndalo duto. Koth mabiro sani ni obiro manikech alwora marwa chali no jiw e yo makare gi jogo mosebedo komako motegno chenro mar pidho yien. Ka wabiro pidhe ei Kabondo ka en ranyisi makoro wawene jo Kabondo ni koro chenro mar pith mar yien ni kik make mana gi Greening Friends kende. To joma wawe chien obed Gideon Starlets, obed joli baba monene, obed nyithindo, obed jonyuol mabende nyalo bedo ka kod thuolo mar yudo kama ginyalo pithe. Wamed pidho yien, wamed keto alwora obed maber mondo kiny wane olemo. Jatelo maduong' mar Gideon's International Ministries, Jadolo Newton Atela, okoni omor kod okang' mane jolendo go kao mar limogi kendo telo wach pidho yien ka gijiwo jopuonjre e wi kaka ginyalo rito alwora ka gipidho yien kaka owinjore. Initiative mar pidho yien ni mae gima berna mamor godo kabisa. I encourage this team mondo dhi nyime gi gini. Ji ok ong'eyo, joma ng'iyo higni 10 mabiro pidho yien. The Greening Friends, keep it up. It's wonderful. I'm very happy for your visit. We are also encouraged, and I know that good things are coming our way as we make Kenya and the world green. Jopuonjre mar skul sekondar ma Gideons e buk club mar adhula mar jomanyiri mong'ere kaka Gideon Starlets kotele gi kod jopuonjgi bende opoyo ahinya puonj ma giyudo kendo jiwore gi wegi mar biro pidho yien kalore kod kwan gonde ma gibiro loyo kata ma ibilogi. Kuom gi kanyo walani gik mang'eny kabisa, ging'isowa kaka inyalo pidh yien kendo pidho yiende mang'eny ne jo Gideons mobedo te. Owachni wapidh yien according to goals mwaloyo. Koro watemo lo mang'eny mondo wapidh yiende mang'eny mondo wamake environment obed maber. The opponents mwarado godo
wabro miyo yien kawa logi gol sadek to wa donate negi yiende to gidhi gipidho mondo wa keep environment clean. Chenro no mabende nyaka sani osegwaro nyaka ne chake itimo ga higa kaga kod Greening Friends kagigeto godo chiwo puonj ne nyithindo kod oganda duto eneno ni kwan mamalo mag yiende obi opidhi kaka achiel kuom yo makende mar jiwo weche rito alwora ahinya to ndalogi molosi thoro lokore kaka piny medo sudo. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Pidho nyang' chalo mana kaka tije mamoko duto mar pidho dhiang', pidho rech, kata mana diek. Nyako Ramogi, bende ng'eyo ni mana kaka jamni mamoko mag pacho, nyang' bende inyal pidhi. Wakelo ni sigand jaod bura machon masani timo ohand nyang' Mombasa. Asset finance, import finance, insurance, salary check of loans, civil servant loans. Mwananchi Credit has you covered. Mwananchi Credit, investor in people. Nyang' en achiel kuom lee modak e pi ma oganda mathoth ka achiel koda lee mamoko bende oluoro kaluwore koda gero gi kiny mare. Kata kamano bende ng'eyo ni nyang' bende inyal pidhi mana kaka jamni mag pacho kendo ti kode kaka chiemo kendo e kelo yuto mopogore. Bang' timo limbe ne japith mar nyang' e kaunti ma Mombasa, jafwambo marwa Georgia Oko pimoro ni nyang' koro en achiel kuom lee mikoni riwo wat to chutho ne jogo machamo ringe. Mamba Village ma en achiel kuom kuonde ma itime pith mar nyang' e kaunti ma Mombasa. Kai ne ayudo mane en jaod bura manyali Hezron Awiti Bolo kaluwore puotheno mopidhe nyang' Tandawuoya. Sani aloso mana kuonde ma pidhe nyithi nyang' ema pidho. Kaka ineno nyalo neno nyang' nie ma nyathi nyang' ma pidho. Nyathi nyang' ni ma osetieko higni 2 lakini ento notho. Kora kane mondo anyis ji kaka pidho nyang'. Pidho nyang' chalo mana kaka tije mamoko duto mar pidho dhiang', pidho rech, kata mana diek. Ohand nyang' onyisa ni dhi maber kode. Koro koda achiel mineno kamani ka use kongima en 25,000 kata 30. Kwa emano ala to gina sebedo go ka higni 35. Hii ni ya wale ambao sasa ni 18 years old ndio wanaanza kuzaa, ndio unaona ni ndogo, na hii ni ile ya kama miaka 20 kuendelea mpaka 40 years ndio unaona ni kubwa. Na hawa mamba huwa wanazaa mara moja kwa mwaka, wanataga mara moja kwa mwaka, na wakianza kutaga huwa wanachimba, wanaziweka chini ya mchanga hizo mayai, na alafu tunazichukua tunazipeleka kwa incubator. Kwa incubator zinachukua miezi 2 ndio tunapata watoto. Wale watoto tunawaweka huko nursery for 2 months, alafu ndio tunawatoa wanakuja kwa ground. To mana kaka ohelni mamoko midhieche okona ni nitiere. Nikech mondo yud kothe molokre nyang' en wuok e tong'. Tinyalo kwanyo tong' mang'eny to kama oketgi cha ok oket maler, tong' go nyalo kuok te. Mago challenge. Kisetieko challenge chiemo margi, gichamo ring'o gik mokuok. To gika gik moko kuok nikech wan gi fridge. Nyiso nyaka ing'iew ring'o maber koka gichamo. Mago challenges. Challenge mag tuoche mabiro kokirito gi maber. Mokiketo chronic kendo kokiketo negi yath ma daktar ng'iyogi. Ginyalo mako tuo moro yoyote. Inyalo ka githo mang'eny. Koro mago challenges. Nyang' ma umbe osebedo malach e puodhono midendo ni Big Daddy ma jahigni 111 kendo ni kod pek mar tan 2, kata kamano ne wayudo ka owito ngimane. Ne omiya sigande. Big Daddy nwagolo Tana River. Tana River kono nonego ji 9, 8 mar 9 ema nwawinjo nonego ji Tana River. Mano biro gi jogo wildlife gi osiepna mamoro ma ja Israeli
ema nwadhi kono modhi omake mokele ka. Nonego ji 8 ema nwamake mwakele ka. Wasebedo kode ka higni 25. Manyocha kaluwore gi mwaka mare Nyasaye nyocha no ome. Koro ene mae mineno kae. Tho mar Big Daddy ne ayudo kalit nyaka ne moko kuom welo mawuok e pinje maoko mane oselime e thuolo mokalo. I'm and my wife, we were lucky because 5 years ago we had the chance to meet Big Daddy, and it's a pity that he passed away. But anyhow, we have pictures and we have memory about this unique and very big crocodile. Kano thought maparo ni kikwa wita mitno waike. Ringe manogolo wawiti to nikech piene ber. No preserve go to ji ohero Big Daddy ji biro kama ng'eny koa loka ka biro nene. Not even scary to be surrounded by crocodiles, and I'm really enjoying time here. And to keep, we had a chance to keep a 2-year-old baby crocodile. And Big Daddy mokwongo ne mana gi mon ariyo. Koro kano ol wakelo ne dhako machielo kama chielo chano ol. Koro en gi mon adek. Mon adek pro dong ka. Wan gi awuot Big Daddy adek madongo. Ema bende koro waloso negi ka kargi. Wabro mana kela achiel nikech ok ginyal bedo yawuoyi ariyo. Jogi chalo mana dhano. Ka en gi chiegi to ing'e ni ng'at machielo bende komule to iwang'a wang'a. Koro gin ka wigi omulo ng'ato to ginegore. Kopogore gi nyang', Awiti bende timo pith mar rech kaachiel kod thuonde mopogore. Maino onyisa ni odwa keto e pith mar thuond ng'ielo mokoni en chiemo ma migosi kendo nyalo rakore gi wach kech makwako pacho kae kinde ka kinde. Ng'ielo ring'o mamit mapok odwaro ne. Ng'ielo ring'o mamit mapok odwar. Kenya ka kidhigano Turkana ka gichamo ng'ielo. Mana biro kawo watu ma wuon mondo awuo gi jo Ministry of Concerned mondo miya licenses mar uso ang'owa ringe ng'ielo. Ang'eni ka wacho kamano jodala biro wacho mani ma jajuok. Juok manade machani molo mera. Okel juok nikech kana chako crocodile nokona na jajuok. Maji koro chamo nyang' te. Koro ng'ielo ni bende adwa chako madhi penjo next year mondo miya licenses mar pidho. Uma mar ring nyang' kata kamano koni oselandore kendo ganda mathoth mor kode kata obedo ni beche mar kilo ni malo kipimo kod ring'o mamoko. Wan kowa gole manumu ka odhi 1,000 to kotere chiro en 2,500 to kotede to en 3,000 hotel. Ring nyang' ni market kech ji oseyudo ni ring nyang' en ring'o maber kendo en gi ngufu. Ng'ama dichuo kochamo nyang' kochamo ring nyang' kodhi e tich ma utegi to otiyo matanda woya. Unaweza pikiwa deep fry, pan fry ama stew. Na iko tamu sana. Bang' yudo puoch kod pak mar ring nyang', olap dhoga nondong' bang' neno ringe e thuolo mokwongo. Ma en mishakiki to mana mano mar nyang'. Omit molo kata gweno. Endigo mayom. Moyo kabiro Mombasa koni to nyaka make sure ni achopo Mama Village achamo ring nyang'. Endigo mido nyaka ngufu machielo makichope ot rido ka jite koro moramore ot. Tich tiri maber. Hakuna msichana mwenye amelalamika sofa. Mae en dala mosenindo Big Daddy. Big Daddy oyo mond liete adek magin Sasha, Salma kod Samantha kama ntiere godo kaeni. Maendi en nyakwargi. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. The action in Nairobi. It's a good start for the big man in the middle. Ferdinand Omanyala trying to stay relaxed. He's under pressure, but he's not showing it at all. Ferdinand Omanyala this time. Ferdinand Omanyala obedo jaloch e ng'we mag aput njiri mag mita 100 e tuke mag Kipkeino Classic. Asset finance, import finance, insurance, salary check of loans, civil servant loans. Mwananchi Credit has you covered. Mwananchi Credit, investor in people.
Wantiere pautuke kumatuke mokelo kanyakla utetuech mapacho kaendi dhi nyime pautuke ma William Olentimama mantiere Narok County tuke go geto mar kelo kanyakla jong'wech moyier mabiro chung'ne hoho mar okak e tuke mag Kenya mangima. Tuke go eko onywako ng'wech kachiel koda volleyball e kind tuke mamoko ka jong'wech mowuok e utetuech 39 duto te ochopo. Komanda mar Rift Valley GK Prison Agri Onyango emo bedo wendo modhial. And for prisons to select their team, we start from the grassroots. Rift Valley system tumegawa mara tatu, Central, South na North Rift. Wanachagua timu yao, alafu tunakuja hasa kama leo tunakuja kuchagua sasa timu ya Rift Valley. Unajua kama hapa sasa hii hata tuko na wengine unaitwa tu guest runners. Wale tu wamesikia kuna mchezo hapo na wangetaka